nyakura mojuang mogo ke county ma Homa Bay wairo karkanyo nyakura mojuang Apisas mago kwach ki chondeo achich machielo ma itudogi nek magalagala mar Apisa mar kambi mar Wells Fargo Willis Ayieko. Ayieko no kwanjiri ngretari prario kod adek dwe mar 10 e gweng' manyamni ni ai county ma Siaya. Jafwambo marwa Efinya Kidi nigi ler mathoth. Ndalo manok toka nyuola mar Willis Ayieko puoyo sirikal kendo medo kwayo mondo mi omed ndhi achije miteno gi nek mare nyaka duoko yudre e wi nek makochni. Apisas mago kwach kich e boma ma Kisumu ochako ndhiyo achich machielo. You have stood with us all this time. I don't want to speak. Having been brought in a Christian family, we will accept. But we will still ask questions, but why? Why this innocent man? If there is heaven, Willis is there. It is not done until it is done. Don't rest. Fight it. Kaluwore gi obila, achijno moyanga nyinge kaka Frederick Otieno Mondi en jariemb apiko kendo ema noting'o achich maduong' Victor Ouma Okoth mong'ere ahinya kaka Cisco kendo tere kama noteke Ayieko. Cisco yangore ni nogolo omenda moingo shillings 100,000 e simb Willis kokalo kuom bengi mar mbui kama bang'e nokombo ot manyien e gwenge ma Dandora Phase 4 kama nondhiye kod obila kachiel kod nyiewo gige ot manyien. Ringre Ayieko nokwanye gwenge manyamni sub-county Mayala toka ne ochwal lipot mar lal mare kochakore tarik 18 dwe mar 10 higani. Kochopo sani, achich ariyo osewito ngimagi tok rakruok kindgi kod obila ka Cisco to pod odine te send obila. Magi timore e kinde ma obila pod dhi nyime gi timo nonro matut mar fwenyo gino manomiyo nega Ayieko e yo magalagala. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi.